Basi nyakwar Mugi kamora mora ma intiere wakini machiegni e chenro mar ng'eyo thumbe wako kalera Mugi TV. Kawuono ni endi ntiere kaunti ma Migori kama bende wadwa ng'iyo sigana kata wadwa manyo sigana matut mar achiel kuom jobenga matuklu ma thoth ji osebedo ka gomba ni to bende dibedi ni nitiere moko kuom nyodo kata ling'any moko mane oweyo ma pod dhi mbele koda tije mane otimo. Luongo ni Dr. Kolela Mazeja Barochiago kokalo kanye Victoria B. Kings. Kata kamano kawuono ni endi adwani mondo mi ago mbaka koda moko kuom jokanyo mag Victoria B. Kings ma pod nitie ma bende samoro nyalo gibiro nyiso waka diponi gin ne gichake gin mana gichake ni Kolela kata ne gidonjo gi e kore. Anka kendo alimogi gwenge gi kimag Masara kama bende thoth ne gigoe banjo ni endi kendo pod gigwele mamit ahinya. Abro go kodgi mbaka. Nitiere moko ma bende samoro ok wayudo thuolo mar romo go kawuono, lakini nitiere ma aromo go gi gin moko kuom jogo eko ma bende isewinjo kendo samoro bende gin jok ma ineno kuonde mopogore opogore. Wantiere kaendi koda Oywech Malago, mano jagita matuklu ahinya, kaachiel koda Profesa Owuor Jamapera. Wadwa go kodgi mbaka, gimiwa sigand Kolela, gimiwa experience margi mar tiyo gi Kolela Mazee, to gimiwa bende ni to management mar band mar Victoria B. Kings ne chalo nade e kinde cha, to sani ochalo nade to en kadi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwa kini machiegni. Adwani mondo mi amigi thuolo kaendi mar mondo mi gin bende koro girwaka nikech maendi koro ane gweng'gi. Machiegni uru. Erokamano Kafaya. Oywech Malago. Halo. Erokamano. Erokamano ahinya Profesa. Udhi nade? Wadhi maber. Un maber? Wan kare. Okay. Yeah. Ing'eni koro samoro mana matin introduction mana matin nikech kama wantie ni wawinjo kanyo endo ka koko machalo mana mag pong rego kaendi. Samoro ng'ato be nyalo bedo ni winje gi e background, nyalo nyisowa ni kama wantie ni ang'o matimore ma en pong mok chung'ni. Erokamano Kafaya. Kaendi irege goldi. Mago masinde marego lo mar goldi. Girego lo? Mar goldi. Manyiso ni lo kosegol okwany kama ji chiche ni kaendi gol nitie. Titere di reg lobno. Imoe kosetuo titere masino to rege to loke mogo. Koka gidhi gichunge. Manyiso ni ndalo ma koth chwe to gigi kichal ni ok ti mang'eny. Bet kien sida lakini gitiyo to nikech kama imanye pesa ok nyal ling'. Aneno ka gitiyo atiya koth oseyuda ka asene. Okay. Erokamano ahinya. Profesa? Yes. Machiegni. Erokamano Kafaya. Erokamano ahinya. Asebedo ka wadwari kabisa kendo wasemanyi kata kamano Nyasaye otelo. Kawuono ni ende yudo thuolo mondo mwago kod mbaka. Waromo. Samoro nyalo miyo mana sigana matin mar gwenge mag Masara komakore koda weche mag benga kapok imiyowa introduction mari. Chalo ga nade weche mag benga kata wach mar thum mar benga e gweng'ni? Thum mar benga e gweng'ni, gweng'ni
benga jomose go to mose ai ngeny omore tisa ni wuok te Masaraka sime apio wuok te Masaraka Joji dume wuok ka wadi ki mere ngani ni Elisha wuok ka koro ko mor beneti no nyango ni bene jak solo ni wuok Keriaka koro senyolo jotumbe koro benga oseluorore kamano ng'eny ka brother Chalgini wuok mana ton brother Chalgini wuok ka koro joma ng'eny mosewuok ka moko pur Nyasaye okonyo nitie ngima moko Nyasaye nokawo kamano okay maybe mana mapiyo kwa chako oywecho nyalo chako kodi mar mondo ni imiwa introduction nyingi maler ma sirikal ong'eyo kasto bende in budu kanye onyuoli kanye idongo kanye nikech samoro nying mowacho no ywech malago nendo mana mar pakro pero kamano Kafaya nyinga Ali Kaweno kata Alphonse Gutu ma wuod Aweno Ali Kaweno a Kabondo Kasipul area mar Kakelo Kakelo dudu ni malo to ane tigangre gi piny kama kiwinyo ni jagangre en got Gangre primary bas en got but kor gi Dr. Eliazar Muga bas koro Eliazar Muga ni koni mano bende en kaka en koni tok lam koni bas koro kise gi area no koro badi acham koni got moro ni kanyo kama koro got no kitwenyo kama to kiduoge tiende piny koni tiyudo oda kanyo dalano koro ng'eni an koro mano koro kaniya kabisa e Gangre primary kanyo ka joka Okech an koro an nyakwar joka Okech okay okay waero kamano makoro ini nera ang'eni mana ne oking'eyo ok nang'eyo momiyo kadwa kinyo ga ji nikech kare nyalo kinyo watna inyalo mana miyo sigara matin ni to dibed ni kanye monyuolie donge kaachiel kod weche gi mag somo kanyo monyuola donge bar somo to ka somo maber nagomo na somo to ne ok asomo maber kaluwore gi foundation mara ne ok ber ahinya ndalo kane ichulo pesa moro bas ka foundation ne rach ne ok nyalo yudo pesa no ok ni thume mano idonjo gi chon ok kamano ok en kamano asante sana haya professor yes ing'eni nying mar professor ni kapok adhi kanyo anyalo penjo mano ywech mokwongo nying mar Oywech Malago mano akanya mano ae gita mano ae gita no ema nilago koro kaka nilage mano kelo nying mar Oywech Malago uso ni lweti wuotho mana kuom gita osilago gita no lwetu wuotho kuom okay koro Oywech ni to akaje Oywech en Oywech Malago olago weji Oywech ok nyal bedo Oywech ka ok Malago no bet Oywech timang'o Oywech lago del dong iwinje Oywech Malago siko makidwa ni ywe wang kama okay erokamano ahinya wabiro duogo mondo mi wane to nyingi ng'ama nomigo e thum kata kamano professor yes inyalo miyowa nyingi ma sirikal ong'eyo kaachiel kod nonro mari matut momakore koda ngimani kaachiel kod dongo mari nyinga manyinga ma sirikal ong'eyo manie kipande Zakayo Owuor Okulo babana ana jakanyakwar Kisumo we got St. Paul kanyo mago koro anyuonda ni kanyo koro ne waduogo wadak koni koro koni mosedak ahinya mwadonge nyaka sani kamano mano nunda kabisa udak kaka family koso ine ma samoro tich mag pomo kelni udak wadak kaka family kata kaka family ni babawa nobiro kachon kapod watindo mon joma ji ong'e ni un
jo Migori ji mistake kwa kamano gisebedo ka mistake kama kendo ka kibiro ni miyo gidhi ng'e nonda nikech anaja kanya kwar moa Kisumu okay. Koro ji to paro ga ko winjo ni jama pera paro na jasuna ma okenan okay. Koro pani gini dhi medo yaro negi asante to the word professor title mar professor ni en mar yudo kuom somo kuso en ma yudo kuom tich mar thum aneno ka gimoro kinge maber to isudi mbele koro abe jie mosuda kanyo nikech thum aja thum ndio anyalo go solo anyalo go ridhimbe ariyogo first kata second anyalo go bass anyalo wer koro kanyo ma professor nani wae nikech gigi te anyalo timo gi yani imako departments mathoth mathum ok nyal kwamo ni ng'ato onge to an tiet kanyo nyaka kamak kanyo koro mane kama professor nani wae koro wawacho ni koro kuom ranyisi ka ne in jatugo to in koro iluongi ni in super ng'ama wuok e bench ma en ogo nyago kamoro eno nyalo go kamoro moro teka ni ng'ato hinyore na ba super sub an go ni area to kata first 11 be antie to in case ni kamoro re da nyalo konyo ka ng'ato nyalo mako kara kata kanyo kia kisa monga nyalo bedo ng'eri dhim to kia solo oro ng'e solo to kia rhythm kora wene solo no tadhi ago rhythm in case ne mane wan kode function mane wadhi an show no okay koro mano super sub no mano nying maber mimiya correct super sub de mapera ang'eyo ni gima duong' momiyo no manyo kech nitiere moko kuomu mabende un tiyo godo sani to kaluwore koda samoro dich mok nyal geng' ne ok wanyal yudo kanyato to wadwoko kamano ni kok wayudo ji ariyo gima duong' ma ang'eyo maber ni samoro ji gombo rito mondo mi owinji en sigana mar Kolela kaachiel koda Victoria B Kings Band. Kachako kodi oyuech malagi inyalo miyo wani to inere kaka ne iyudori midonje thum to ere kaka ne ing'eyo Kolela? So kamano mokwongo kaka nayudora madonje thum o thum ne koro oduogo donjo kuoma to koro amwa ni koro adwa time bas koro mae manomiyo adonje thum koro achako kwa mbali kidogo kapok agikiri Kolela koro nengeche wadwa wuoyo Victoria B koro chien kuno awe akala dong kanyo manyaka ichakno kaka ne ichako samoro ni ichako gi ng'at machielo kapok idonje Victoria B koro mano be nyaka ilerno mana matin ero kamano nwachako gi bwana moro ni luongo ni Omari Forofesa Omari Dolbert Geba Omari no jathurwa kucho koro wachako kode ka en Kawere B but wabede Kawere B kanyo matin kato koro ji opogore odhi ochako Kawere B ne en Kawere A mar Ngode Chaplin Ngode Makotula bas koro kwa kanyo wadhi chako Kawere B bas Kawere B no ema koro achako go thum mano mwaka 79 79 mano mathum mano ita ahinya mabe ok nyal dine en thum mane wawero go Fibasio kane Fibasio chung mano odwaro jumbe bas ni wawere ge thum kanyo ende mathum no nolendo kabisa bas koro bang'e koro kanyo koro wachako Jolly Boys makoro iluongo ni Julie ok en Julie Boys en Jolly Boys mane hotel ne gi Prince Julie no hotel ne kod Julius Okumu Prince Julie Julius Okumu iwacho ni nyaka waluong nyinge mokwongo Julius Okumu bas mano mong'ere ni Prince Julie kendo ni nyathi Kingi bas kanyo kore mana ae kadonje Victoria B kamano Kawere ka Kawere B do
ang'o mane itimo malich? Nagore dhi. Gita. Gita ni puonjori kanye? Apuonjora kuom ng'at miluongo ni Omari. Kanyo mapuonjora ema wuoke kadhi e studio. Okay. Koro kiwuok ka Were B tidonjo ka Julius Okumu. Manotelo ne Jolly Boys. Manotelo ne Jolly Boys. Koro kae ni be donjo mana kae gore dhini mita. Kamano. Kopogore gi wer mar Phoebe Asia mitemo lieko mane loso kaka were. Gin moko kuom wende mage ma pod inyalo paro kane ochwado kendo timo maber kane loso kanyakla ka intiere ka were. Beto chon kidogo. Wende joka were mang'eyo mamako ahinya en Susi Susan. Maka chon ndalo undhwe. Maka ndalo undhwe mane timo Kericho Kachandarana. Koro kucho boro kanyal ne kanya paro gi ahinya. Sawa. Obro duogo mana mondo mimiwa sigana matin kaka iwuok ma donjo ka Kolela. Kapodi wakwanye mana gi kanyo mondo mi Prof bendo mi wanito. Inere kaka inni ifwenyo weche mag thum gieki ma idonjo wach mar thum to sigandi ni chalo nade? Erokamano Kafaya. An dalawa story mar thum owetena ogo thum te. Kone gigo box guitar ni. Koro box guitar ni ento ne ok gidhi go recording. Omera maduong' nogo thum. Omera maluwe luongo ni Patrick Oloo ogo thum. Omera machielo miluongo ni Agwambo Mekmani ogo thum. Agwambo Mekmani en owadu? Owadu monyuolwago. Okay. Anti omera mono be luwe nuno Oluoch chonjo embe na were record moro kanyo. Embe ogo thum. Koro wan stoch wan thum achako go gi dala nikech ne gin gi gita moro dala kacha mar box guitar. Koro ka school to nagwelo, ka school tagwelo. Kae to koro joma no bendo chako miyo koro thum ogine ne odonje chunya ahinya. Gin jo Victoria Bime makoro wadwa wuoyegi. Kech ne wajaga dala kwa bire show. Mano mana piraboro genigo, piraboro ga uchiel ga birio, piraboro ga dek ga ng'wen ka. Koro kane wabiro to negi gocho na mamit kabisa. Dala ne gin gi uniform moro mar rachar kama mane gijarok modik ni VB. Koro negi gocho na mamit kabisa. Koro ambende kaluwore ni nasetimo gicha dala nang'e matin kone pok ang'e into details ahinya. Da convince Omera miluongo ni Loni ni bwana adwa go thum ki skul kane kan gi feature ma skul to kane class 7. Koro adwa ni mondo go thum nikech ndalo cha ne kata basari gi ne onge. Kadalo dhier to dhier ma onge kaka inyalo konyi kata impis masani golo yango gi ne onge. Koro na decide ni instead of wasting time in school taneno ka onge gi future dhier thum. Koro Omera ni na convince mo yini akare wateri mondo puonj mediteki. Koro kane otera to wadhiro dhamo embe ne do kodak Migori ka. Koro kanyo be mane jo Victoria bio dak ndalono. Koro en mwadhi wategno kode kanyo otega aneno ka nyalo dhi maber. Utegi ego gita koso wer? Ego gita mano pod gita kende. Koro otega me rhythm. Bas koro akanyo ema kae to Nyango rego noyudo ko Nyango gocho go piyo ema Victoria A. Koro gimbe ne gidakata ne gin jirani. Koro chiemo Nyango biro limo dham to yudo ka gwelo kanyo. Noyudo ka gin gi vacancy moro. Koro ngito no Omera karibia ni mondo watem tegno da ot kucho chonde. Samoro nyalo dhi kata kodi stage. Titema ne stage owinjane kaka inyalo gik. Koro mane stocha. Koro wadhi ka Nyango wategno kanyo bas en bende Victoria A ne band makwongo mako ko gite stage ka gocho. Wadhi gocho kama Nyamarambi Kisii. Mane kama kwongo mako ko gite. Okay. Koro poda gi kanyo matina don kanyo matina. Story to ng'eny. Okay, sawa. Erokamano ahinya. Mano ing'e ni isenyisowa kata kaka idonjo e Victoria B Kings. Sindio? Koro odham ne nitiere kama nosechope kodwa ma koro odwo oyuech malago ne nitie kama nosechopo kodwa ma koro odonjo ka Kolela.
Ere kaka nidonjo ka kolera? Erokamano, kane wan e Jolly Boys, ne watimo recording e Boula Production. Mano ne kambi mar Victoria B. Kendo kolera no be mane terowa recording, to watimo recording. Kendo gin be mane giusonwa records go. Yes. Koro, noyudo kwasea e recording marwa kaka Jolly Boys. Koro gin be koro nogi kama koro ne gidhi. Koro kane gidhi, mar 12, wan ne wadwe mar 8 aparo. Koro kane gidhi, to apoko biro dala ka gin go moya. Koro kobiro dala, to kone kawino ng'ini itero wa recording. Da penje ni, to wadhi recording, to wan nyicha wasea. Ni itero wa. Koro be nyaka penje ni to ng'ama onge oriro tuo koso dam tuo, to koni ok ong'isa kanyo koni wadhi adhiya. Kare ne en koda gi target mondo mi adonje e band. Odwa pochi. Ne en ng'ama be makini kabisa, en kine ni donji ire, to se cheri moyudo ni in jatugo machalo na. Victoria B ne donje ok yot. Ne en band mane ji gomba. To donje be ne ok yot. Bas koro ne wadhi kodgi e recording, mano mwaka mar 84. Kadhi tayudo ka ji nitie te, onge ng'ama onge. Bas koro watimo recording. Koro an be gikona ne nyaka gol wer. Ne wadonjo gi Owino Omo. Owino Omo aparo ni isewinje. Owino Omo nwadonjo go. Bas koro ne gimiyowa thuolo mwagolo wer ka wan go Owino Omo ni Owino golo bathe, an be agolo bathe. Mano e kaka nadonjo Victoria B, mana yo machalo kamano. Koro an aparo nadhi konyogi, koro kwaduogo ochako insist mondo wadhi e Sokindu kuma ne idhi goche mane bende dhiye. Bas koro an be koro achich ni to jogi nitie kaka nitie. But that time kane wan kucho wadhi e recording ni, to nochuno more mondo bi nyaka Nairobi, kane odhi dala moyudo ni an be onge dala. To biro Nairobi, nikech nitie thumbe manoselosi mane gi target ni mondo an madhi ago e sol. Diere ko Julius ne pod ogwenyore matin, ne ok yude ne tek. Bas koro kane obiro kamano to koni jogi tapana konyogi akonya to aduga mondo mi wati. Ng'eni waselando thumbe mang'eny kabisa. Koro mano e kaka nadonjo Victoria B. Bende itiyo gi Prince Julie ne chalo nade? Ne ok rach. Ok naneno ka ne rach, ne watiyo maber. Ne en band mane wachako. Kaka ne wachake no ne wan go more. Prince Julie ni, Oguda, Oto Oguda Wando, Omondi, ng'ato Omondi Senior, ng'ato ni Peter Odiwuor. Koro mago member mane wachako go Jolly Boys. Bas ne onge rach, ne wahero daere kabisa. To koro seche mane winjo ka joka nani Kolera nonyisi ni tero wa recording. Kuduogo, wacho ni udhi kode show. Maendi in koro ni nyiso jatendi mandalo no ma Julius Okumu ni nyise ni de kanyo to nyiso Julius ne onge. Ono onge. To kama ni goche koro ni wacho ne gine de kanyo. To kwasea recording ma koro wachako wadhi e Soku, koro to gi chak gibiro ira, koro ok wachak waromo. Koro aja band cha. Okay. Kapok wakaw break, Prof, inyalo mana nyiso ni seche mane donje Victoria B Kings ni iyudo jomagi. Kachacha nagi kaka na chako stage gi Victoria A. Koro bang'e no adhi Kachali, bedo matin, adhi Komore. Koro Victoria B dadonje 80 chiko ga dek. Madonje Victoria B. Noyudo ka wan Siaya. Koro noyudo ka jiwa. Ndalo moko ma Jocho Meka go e Fort Kenya cha.
koro nyango gini no nyango mane go solo kacha koro no do ko gocho saya ko more kama sele sin rabango yes kore makato kolela kanu biro kanyo to koro neno ka go solo be kanu se winjo be kaka go solo kore mano wacho nani bi mondo koro watiko cha solo to an gi wuodhe mang'eny koro bi kocha ko kaka ne Malago se wacho ni Victoria Bineji gombo ambe no aneno ni mondo adhi kono koro ka dhi kono biro chiko ga dek makato wadhi Mombasa biro chiko ga 4 koro ola long wabiro Mombasa koro ka dhi kacha tayudo ji te kecho dongo ne nitie Paul Omoya Owino Omo Ouma Jakobong o Dam ne nitie o Richard Liaya bene wan go yo Apio Kapela ne nitie mago mano squad mana ido kanyo koro ne gintie koro jomoduogo donjo bang'o en mana Sam Kajon to gi Gokoth Jakadiro magi jomo biro bang'o bang'a pero kama nini lungo ni Oyuech Malago wabro donjo mondo miwa moko kuom gik ma samoro ne itimo ei band kane usedonjo kaka mano ini nyalo mana miwa ni to seche mane donjo ni yudo jomage ei VB kai mapodi nyapal nyaka sani. Okay, erokamano. Victoria na yudo ka gintie dhano 9 na yudo kolela kaka wuon band Apio wadgi Odonga Gwata Odhamo Embe Oriro Nyaguok Omoya Kitoi Okeyo Rabi asewacho Rabi ndugu Rabi hodi Rabi okay sawa erokamano ahinya koro seche mane udonjo the first song chali donjo mbele kapok Prof odonjo to mokwongo kabisa ma idonjo to iparticipate ma uloso mane ma podi nyaparo nyaka sani ma wiko ne en gi Gloria 13 Odongo chanogo la 12 ingeni moko kuomwa biro do ka ng'ato visi ni miakia Omoratis miakia Gloria 13 to kwa understand ni magi tiende nango gigi ne nyisa mago ne lebo yeah okay lebo mar gimoro minyadwaro go gimoro kwa hivyo thum mane inyalo paro mane ugolo mokwongo kabisa ni iluongo nango nyingi kawawe lebo yes kawawe lebo thum magara kane uneno ka samoro udhi e show to uperform to ji ochung' maluma ng'ata dwano bede dancing film thumcha title kaka nandike Rwenya igni ng'eny but ene simbi Prof ka wagno wang'eyo wagogi mang'eny erokamano ahinya nitie moko kuom gik ma pod wan godo mang'eny ma ng'adugo mondo mi wagoe mbaka experience kata lony mane oyudo momakore kore weche mag thum go thum to kata mana lony mag ngima mane oyudo e bwo tiyo gi ng'at ma iluongo ni Kolela mago bro duogo mondo wagoe mbaka tho mare bro duogo mondo wagoe mbaka kapok wang'iyo moko kuom gik makoro utimo kaka unuwuon kendo mapod udhi mbele kaka timo kendo uwuon to koda samoro weche mag band management mabende samoro bedo ka dine bed ni samoro okun jogo kuma ni kanyakla to en gima ditinde kila ng'ato timo gigene jomoko doseweyo do koro mago pod wuotho wabro goe mbaka nyakwara Mogi adwaro ni mondo mi wakaw yweyo mana matin nikech pod wago mbaka kaendi koda Profesa Owuor Jamapera kanyakla kod Oyuech Malago waduogo gibro miyowa matut ahinya ewi moko kuom gigo magitimo sani to kod mana kaka lero ni machien kanyo endo kaw mana yweyo mana matin kamikete no endo waduogo bang' kinde machuok kendo nyinga en Solomon Atito. Duto teka
unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Bas nyakoro mugina nyisi kaendi ni waduogo e chenro ni mar ngejo thumbewa wago mbaka mamit ahinya ma osemiwa kanyendo mar siganda Victoria B Kings mabende ne otelne koda Kolela. Wantiere kaendi kod Oyuech Malago kaachiel koda Profesa Wuorja Mapera. Gimodong' magidwa miyo wani to Kolela ne en ng'at machalo nade komakore koda weche mag tich kaachiel koda kata mana wechege mag thum machiegni. Oyuech Malago. Yes. Tiyo gi Kolela. Koro ne wantiere kama koro ne isedonjo e band. Tiyo gi Kolela ne en ng'at machalo nade kaka jatelo to kod kaka jathum. Erokamano Kafwaya kuom penjo maber. Richard Owino iluongo ni Kolela Manze. Kolela ne en ng'ama nong'eyo tije kendo nomiyo tije no luor. Jotugo kaka wan bende nyaka ni bed gi luor. Kendo nowacho niya, ka ng'ato onge luor to kata neno nong'eyo to we mondo wayud ng'ama nigi luor wanyalo puonjo mang'eyo. But koro ne en kama ne discipline ne ni mbele ne gimoro amora. Mano gima nayudo kacha maber ahinya kendo ne en bende mane ng'iyo dongruok mar ng'ato ka ng'ato. Achiel kidonjo ka in miuni to opuonji okoni koro nyaka yud ng'at minyalo dakgo. Nikech nitie gimomiyo noneno mano. Mondo idongri. Bas mano nayudo ka ne dhi mbele kanyo. But ne en gima ber. Nikech pinyni ng'eyo Mr. Kafwaya gima tek e piny kabisa en dongo. Dongo no inyalo somo kabisa tineno ni riek to kakidonge piny to nyalo chandi. Nikech koro inyalo neno ni jomodong' ok riek. Koro onge advice minyalo yudo kuomgi but giriek molo kata sombi misomono. Kakidonge piny. Kakidonge piny. Koro kinyalo neno ni ok inyal penje to koro ine milal. Koro miyo na wayudo ka gima duong' ma ok anyalo wuondi jaduong' en discipline. Mano duong' kabisa kabisa. Ng'amolak discipline ok en dhano. Nikech onge gimobiro winjo bende onge gibiro ng'ise ni ber moyie. Koro bend ne wan discipline. Kendo muda mwabedo gogo te ok aneno kwa mulore ni wagore. Waerore ahera kabisa. Wadendore adenda sange kamano. Kolela ne sange nano kenda lego abena kenda lego. Bas koro ne ok ane gima tek ahinya. Mani ng'eni miyo mana experience mari mineno kuom Kolela kaka jatelo. Now kolosore koda weche mag loso thum kata kaka jathum. Ne en jathum machalo nade? Kich en ng'at ma umbe olandore to ji pako kata mana nyaka sani kaluwore koda thumbe mane ukompose
kendo ma pod mit kata mana buo higni 20. Ya, erokamano. Victoria B achiel ne en gi beat ne mar band no. Beat. Inyalo winjo ka gidhi e thumbe band machielo to kichako iduka tiwinjo ka upogore dong'. Manyiso ni nen band ma nigi identity mare ma kata kigo thum tiwinje iti ni wach ni mano Victoria B. Kamano. Koro kata ki compose wer madhi gi beat mar Victoria B. To kata ka ng'ato biro mawendo ma ok nyal timo mano ti konye mondo donje Victoria B fully gi kaka Victoria B beat mar Victoria no. Ere kaka nobiro gi beat mar Victoria B? Beat mar Victoria B donge en beat ma kata ka ne gichako Victoria B to ne gichako go to mane makoro ne gidhi go mbele. Anang'eyo, awinjo kilerna nikech kuom ranyisi king'iyo kata mana thumbe mane igolo gi Migori Superstars e bwo Kasungu, kiwinje ti biro wacha ni mago ongo thumbe kan koso nango Professor kamano donge koro mek Kolela be kiwinjo nyaka angi wacha ni mago thumbe Kolela meko more be kamano. Ere kaka ne ukamap gi gini moro makata ka ng'ato oko manyien to upuonjo ni wan kamae kaka wadiyo gita, wan kamae ndiye kaka wagwele mondo mi ogol sound ni madonjo kod ang'o gi standards wa mwaset. Erokamano Kafaya. Gima nyalo duogi kanyo nikech macha ne Victoria B koro thuolo mane wamiye sinani mane wamiye en practice. Ne wakawo muda kabisa kwatimo practice ma kapok wadhi recording mwayud ni gik moko duto ni kare kore kwatero gi recording. Ne ok yukgi. En practice masasawa. Mane pogruok manyalo wacho ni na neno ka nitie kacha nikech thum ka ok practice to ok en thum. But awacha ni gimoro amora kata mana tugo moro amora kaka opira gini nyaka koro chiwri ne timo gimidwa timo mondo mi otimre maber. Sawa. Ang' naduog kanyo badai ka wawacho weche meko mag timo recordings. Kaka mano Professor, in bende itiyo gi Kolela dong inyalo miwa ni to en lesson mane maduong' kata lessons mage madongo mane ilami puonj mage madongo mayago e wi Kolela kaka jathum kod kaka samoro jatelo mane otelo ne joband? An kaka natemo wacho adonjo Victoria B biro chiko gadek ni ayudo ka Victoria B ne dhi bedo ni jomoko noa manodhi ochako chomeka. Koro ndalo mabedo gi Kolela no te motho to na kawe kaka ng'ama ong'e tije kendo kaka ng'ama nohero practice kendo kaka ng'ama nigi discipline. Kech gima naneno kacha cha gimokwongo kabisa mane Kolela ok dwar ne en kong'o. Kong'o ne okwa madhi e stage mano tapani no maintain kata chon kini kora na wacho ndalo madonje ndalo mabede kode no kech kong'o no wacho ni ineno customers mamiyo kong'o gi ema kisedhi mer matijo tamika to kiny landi ni ng'ane no mer ka tich matich chame nawe makucho to dobiro mieli. Koro gimbe officers gi ok gidhi gi kong'o, onge ng'ama nyadhi ofisi kata kiny mir ka nigi kong'o kanyo. Koro kong'o ne ok odwa totally to naneno ka en nober nikech noketo luor koro ok unyal gine stage ok uchal mess up stage ahinya. To joma ne samoro kong'o oseng'iyo rembgi ma in addicted ma ok inyal timo tich ka ok ibilo matin ne gitimo nang'o gi survive now? Joma nitie kacha mana addicted bende onge nikech ng'eni sama idhi kamoro kata mana kambi ni mar Royal Media ka tie chike momiyi koro mondo imbi rit tijino chike go nyaka iluw kata ne en juok gotieno to wach ni bwana kik ichak iringi
to nyakine ne kini kata kapuro ni ringo den gi siri sa kuni tire jomoko ma samoro ngato ne nyalo dhi to ko kata tota chiel kien kucho to nyamo big chito duge stage koro kinyal winjo gimoro be ko mer tekniki cho se chaje odhi mbele gi tije kamano koro mano gimoro achiel maneno ka ne very important mondo mi tich obed maber. Okay. Sawa. E weche mag recording Oliwech ne chalo nade nikech ndalo chande ing'ere ne onge lony manyasani masani nitiere gi eki kech kung'iyo kit thum ma ugoyo samoro nyaka sani kuom ranyisi kwa kawo kata thum kaka jatuka en thum no endo ma kata ka ugoye live to gik ma ugo live kande wuok kaka ne urekode cha recordings ne chalo nade kata ikruok ne dhi timo recording mar thum mabro saso witi ji. Yes, mane mazeko ni practice kao muda kapoko utimo recording. Ka recording ng'eyo ni kawa ai gramophone wabire record player gramophone jata pana yudo kapodi kap koro record player nitie gi santuri machunye no oborene koro santuri ka kane wadhi recording to ng'ato ka ng'ato ne golo mare mamane mabiro chuli kaluwore kako usore koro inbe kaka jathum itemo kabisa ilos wer mamit yor message mabeyo mondo ka ji odhi owinjo to koni miya record makama koro gikawo to kaka gimedo kawe ne nitie gimiluongo ni royalty bas koro royalty no record ni kaka odhi kaka indiko ni royalty koro ka dwe orumo tidhi yudo kama inyalo loya nikech record ni ousore sana bas mara kama ogikeno kama yudore no emechula koro mane kelo bende nyiek tich ni record nani okawinj kober ahinya aweya chaka compose wer moro manyien but jo unyalo weni ka record no ber aweya record no wende no krach asante sana nitiere wende moko kaendi ma dang' abed jamakosa ka ok apenjo kaka composition mag gino biro nitie wer ma popular ahinya gi joka Kolele luongo ni Apidi Nyajon machielo bende luongo ni Mary Nyagem Solea molal Mombasa. Professor Kenny wende gi noyudo ka isedonjo kanya chande to composition mag gi ne chalo nade ere kaka ne gibiro? Ngeni composition kaka ne watimo ga ne ok time jointly ka gima ne kuongo ilando ka ji dwa dhi recording en niya wadwa dhi recording ng'ato loso wende koro ng'ato ka ng'ato bet iloso wende ori manyo beat ni midwani wende no ringe koro kami kwamogo ema sama ji koro chako practice makoro ji oriwore cha koro imbe di paro kwa hivyo kila band member ni miyo thuolo ni beda ne piny los wendi mo los wendi wadwa dhi recording bas koro kaka iloso gig no kiseyudo beat ni no to koro inyalo tere gala moro sama koro jo chako practice moko jo chokre cha time dia idea kako nego be no dhi koro kaka jagita inyalo loso rhythm kati ichako loso wendi no gi beat ni midwaro no idhi go kacha rhythm be modong gi solo gi bass go joka be dhi loso jo wer kwanye gi kanyo nyaka climax koro kanyo to yuda nikech Solea Kinyi wan mane wagoyo nen mar Kolela mar Onyango Dolcha Mary Nyagem en wan mane wagoyo aya kaeto gi machielo miwacho Apidi Nyajon mar Donga Gwata ema be nago e piny Oponga Njao recording achiel ko nena ni ng'ato kawo time dhi kucho manyo beat ne gi kako dwani wende no ringi kama kwamo to biro kon to ji konyore itimo recording. Onyango Dol go Wenga ne gin jok man Onyango Dol ne jage macha kete winjo kitajo gi kabisa Owenga to Odonga Gwata ni Thilko Wenga Thilko Wenga yes Thilko Wenga Onyango Dol kendo Dol embe en band member okay ene wuon mano compose Mary Nyagem to Solea nobedo composed gi Kolela mazi Apidi Nyajon olos gi Odonga Gwata Thilko Wenga okay aya nitie wer moro kaendi mar VB wa mol
Vibi podwa mol wer mamit ahinya maendi ne olose gi ng'a to ochalo wer ma samoro ne chalo jomo praise godo band but composition ne mar Kolela Mazimba ne wer go jo members mane ntiere ntiere kanyo mago moko kuom wende ma very popular moro be ntiere ni Jack kora kiani Jack ni en mar joka Jolly Boys Band kiani en mar joka mano ma jaode mar ariyo Jack Jack ne mano jaode mar ariyo ma nyamino luoch kanindo okay amitli now ise miyo moko kuom kaka samoro composition ne chalo kila ng'ato imiyo chance mar mondo olos wende ma utimne practice kasto idhi recording owuondre ni uchopo kacha chande makoro oseyauni ni koro wachako recording kasto in ma in wuon thum mane compose wer nitiere gimoro ma samoro iyudo ka wiyudhi owilgo kata ok imake maber kata ogwenyori ni mana gi kanye stage nitimo nang'o kana osepuodhe to mano puodhe cha madhi ok chak med moro kaeto kendo gima lich kacha ng'eni kusetimo practice already useloso kila kitu mosedonjo wang kata mana rhythm kata climax moro nyalo chacho ng'ato imiyo time moro dakika moko ariyo record mudhiyeno nyaka kuongo urihase matin koro wadwa dhi go ng'ane wadwa go kata piny opong' ka jao aya ichako jasolo chako mano pok ochak recording udi riase kusolo chako jo rhythm be donje body ajo wer kata namba achiel tieko then ji donje climax ng'ama wiyo wilgi kata gi fast kata gi kaka nonego be nogoyo remind iparo ni bwana imari nego kama bas koro utime ka koro use ng'ato pache osedhiye ni okay kare mane chago mane kare okay now samoro kama koro gigi kiduto te wasewinjo moko kuom sigana ne ng'ama chalo nade kod ma ochopo sama koro tolimo uwe band ma ng'ane ne otho nitiere member mar Kolela moro kaendi mobende Nyasaye noomo mang'eny sana do gin moko kuom jok mage ma ne otho ka pod nitiere band mineno kodi kapok Kolela motho ka wan Mombasa Omoyo tho ka wan Mombasa Rich Wuda band tho ka wan Mombasa watero dala Omoyo bende watero gwenge Tanganyika kucho Okoth Jakadiro tho ka wan Mombasa Onyango Dolo tho ka wan Mombasa Apio Kapelo tho ka wan Mombasa Odunga Kwado tho ka wan Mombasa koro Mombasa yutho ka wati mang'eny makoro ng'amotho lastly ka wan Mombasa en Kolela to Oyona kaeto Oyona to tho chon kabisa ka Victoria B ochakore awani gidhi first recording mar Victoria B kaeto immediately no ema Oyona pano thoe ni mando to kapok achako kata thum kaeto koro ng'ama nyotho an kaseya kichan bang 2020 no no makoro Kolela thono koro anta achutho koro Tom Jagwasi mochako duogo tho kendo gikono okay oyuech malago in ng'awa ma samoro nyaka sani endi kaka ne ibudho kabisa VB kae tho mane ne okaw buok kaka members kopogore gi Kolela members mar jathum en kaka wadu kendo jathum chalo wadu nyaka thone kawi gi buok nyaka thone kawi gi buok kendo ok nyal bedo ni maber kiwinjo ni wadu makama onindo ten jathum nyaka buogi koro moduogo bedo malich ahinya to Happy ng'eno kuongo tho ne Kolela Happy okuongo tho bas kore ka Kolela luwe koro nikech mago mise mag Victoria B koro nobedo malich ahinya nikech koro piny neno ni band dhi bet nade ka Happy osenindo to Kolela bochako nindo but okine komiyo band koro okobedo maber ahinya nokawo piny gi buok ok kata an kenda piny mangima kata nyaka ji te manohero Victoria B okay tho mar Kolela ne oyudo kanyo to nochalo nade Professor yes tho mar Kolela
Ng'e ka dok chien matin. Athin kabisa interview moti mane kolelo otimo gi Ben. To ndalo no ntiere ndalo mapiyo tho 99. Wan kane waduoko ni ng'eno ka jowa makwano kate osetho. Yes. Mane wan Mombasa. Koro ka piyo tho to ka kolelo bene tuore no tho Kenya bathe konchiel. Stroke no go. Koro bang'e no kwa biro koni to wan go wino omo go ma Jakobong gi jomoko ariyo. Koro ne ok wadwa ni wadog nikech ne wa advise gini samoro koro kucho Mombasa ne ma biro waseneno masiri ni ahinya. Koro wachak watema ne kendo dala ku. Koro dog no ok wadok. Dog ni gino ok wadok. Kech kolelo tho 2009 nyenjo tho 99. Koro dog no ok wadok wachak wabambanya koni matin. To yudo ka kolelo ready tuo. Bas koro gidhi kucho ka koro Sam ka John go solo o gi squad manodok no Awil Kamusa gi nodok squad nodok koro wan wadong kae to tho kan ku koro aduoka atend mana liel samo biro chemo romo ne watend mana liel koro nikech ne wa advise gini koro wabede gi koni matin jomoko no kose mako mach kocha malo koni koro ne kanyo no wadwa confuse wa matin mwacha koduo. Okay. En gima iwinjo ka inyalo wuoye koso pod thone no noyungo. Thone noyungo wa but an koro naonge Victoria B. Noyudo wa Homa Bay nyaka gogi no omo. Kata wene makoro ng'iso ni kaweno ni Richard otho. Ta penje iwacho nade Richard mane motho ni kolelo tho. Koro ne wabedo gi buok mang'eny. Ne wabedo gi buok kane wase confirm no tho adier. Okay. Koro nyako kele wadhi mwanene. Okay. Kamano. Sawa, obro donjo kanyo endo bang' kinde machuok. Management mar band no endo tok thone. To kod kaka sani. Kata kamano mapiyo piyo. Kwa donjo koro moko kuom gik makoro wundre ni kaka koro ng'ato dwa penjo ni Professor Wuor Jamapera. Piny Kirom. Thum migolo malich. Iluongo kanyo ni piny opong' ganjao. Kopogore gi thumbe mamoko. Inyalo nyisowa moko kuom projects ma magi iwuon masani ende timo monego bed ni ji ng'eyi godo kaka jathum. Sani wan gi kawino ni ne Nyasaye okonyo wa yudo instruments. Instruments gi watiyo ko. Masani wagocho masara. Band wani iluongo ni Victoria Stars. Ne wachake Stars nikech majority mar joma nitie gin joma wagocho go Victoria B, Stars ma Victoria B. Koro nikech Victoria B no sambaratika maonge kaka ne wanyalo jole. Koro wachako marwa ni Victoria Stars te gima pod wadhi go mbele sani. Pod wago thum. Makata bang' kolelano ntiere rekode mane wadhi wagoyo mwasechako Victoria Stars ni. Though ni ok ogogi ahinya nikech sani bende wadwa ni jo media kaka uno kafaya aneno ka umetemo lando angla sana. Wangla ka opatik mo wan mondo mi go benga guye ma winjo ka go benga specific program. To sama kori wuoyo makoro ji winjo radio kata TV cha. En mana jawa throughout. Koro umedo nego wa. Koro miyo kata wadhi recording sani mondo ngato pogni man record manyien or machon tek. Nikech wan kaka Victoria B pod wa maintain beat cha makata wadhi recording sani ok wadwa ni wa create beat mo. Wadhi the same beat. Koro mondo mi jolendo wuoye madwele ma jopiny winji ke piny to sana yare piny da man record manyien moko gi kata gi band ne jogi ne Victoria B chon lakini koro gi go loso ma iro kate. To in ang'o mutimo kaka jothum mag benga mar mondo mi kik bedo ni samoro media miyo ohangla priority mang'eny kik buogu kendo kik sim welo nikech gima ne oko kata chande ni benga tho benga nosetho benga nie bed ichuone pi ohangla masani chwade
Ang'o gini mutimo? Adwa wacho gik moko ariyo ma very important. Akiani gibiro kawo time. Mokwongo, Benga nang'isi process ne mondo bed recorded maber mako piny. Kane watimo recording ndalo machon no composition kene ni miwa 2 weeks. Mani time odi pok ugadha mondo chak practice. Kukelo gigi kore platform makoro untie ute, udwa timo gigi mondo pod iluongo ni puodhogi. Duadi. Gendalo jabe ne okwago entertainment. Entertainment a waste of time. Time onego binu to practice, u create gik manyien to une entertainment. Uparo machon kae moko. Iyudo ka koro wi wuothi. Ne wago mana stages makolose on Friday gi Saturday uduogo yweyo. Samoro weekend moro be kala. Koro iyudo ka gini en process. Joma ne konyowa gin producers ka. Kech ne gichung'nwa expenses gite. Aya dwa chiel kusetieko ka ingeni monde uchiemo, nyithindu uchiemo, umbu uchiemo, timo practice ka. Kok udhi Mombasa udhi dak. Udhi Nairobi, koro udhi dak Nairobi. Ba koro utego ko gigi. Udak kata dwe gi nus. Producer ne mokao gigo te monde uchiemo koni, umbe uchiemo kocha, uchulo lodging kucho. Koro en gima kao sa mang'eny, to gi pesa mang'eny. Maka ok po nono ni ng'ato ko sponsor u. Ok unyal time kaka joband. Kech pesa mwatimo kata mane moyudo entertainment kiten. Aya sani producers go be onge. Monego be ni konyo wako. Koro yudo ka en tich matek. To kendo sida ma wan go monego be ni sirikal be ng'iyonwa. En ni kise waste pesa ni midhi record. Ti yudo ka podi Nairobi to ng'ato seore ni ng'ato YouTube ka. Ng'ato seore ni ng'ato memory. Ng'ato seore ni ng'ato WhatsApp. Iti tiyo pesa mang'eny ni mdwa ni mondo pesa no onge gimiyude magite dhi nono. Ema peji ni ya dongu dwaro ni mondo mi wan kaka jolendo masani wago Benga. Ang'o momiyo iwinjo marach ka yudo thum ma koki record e YouTube kama nya yude mapiyo mondo akete it jopiny. Kanyo to ber. Kech mane gima jo hangla timo ni ogolo thum to bang' dakika achiel thum ni yudore anyalo yude. Koro gima konyo jo hangla. Ere gima rach kanyo. Gima rach kanyo onge. Nikech wan ing'e ne wachako chon kwa ng'iyo gi royalty to gi joka be deduct pesa. Bas, koro mane momiyo na penjo ni ya en ang'o mutimo manyien mondo catch up gi jok ma samoro gige yudore mapiyo ne jolendo. Gima watimo manyien mana gombo en sponsorship. Kane ni wanyalo yudo kata mana producer moro manyalo nikech yukni mondo udhi recording within 3 days to en record moro mak the last onge tiende. Wadwaro ng'ama nyalo sponsor Benga makata ka devolution nyalo kawe ni koro do Fole County to gigero nwa studio to gi sponsor Benga mwanyalo timo practice mi winni gino to koro meet kech Benga en combination mar gik mang'eny gitni 4 drum jowera dek gigodhi atago nyaka gibed gik mochiek te. Koro advantage ma jo hangla ni go en ni gin ka gin ga ji ariyo ja piano gi jagine ne gidhi gi record kacha wer bende ng'amidwa ni mondo giwer kuma chal be onge aya koro gik moko igole machine tiketa koro ino ka kata siling 1000 olome timo gigi. Asante. Koro sponsorship no e gima very important mondo Benga uduog oko. Oyech malago. Sipa. Sani ndiko in gi experience malach ahinya e thum kae. Inyalo miyo wani to ang'o mineno kolokore ma samoro ne utimo kinde cha kendo mane miyo thumbe unyalo last for long ma sani ndi yudo ka samoro jo thumbe gi ok tim. Nyaka koro wacho hangla kaka wacho ne nikech wacho no hangla no setieku. Kafaya gima timore sani ji ohero gik mayot. To gik mayot go ema chandowa wan ne ok waherogi. Ne wahero gima kawo muda to dhi bedo maber. Koro sani yudo ka ji ohero gik madhi mapiyo piyo. But king'iyo kata material mutiyo godo kata ka ine makoro ka wino dwa weri to ena gimoro ma iola to ji dhi adhi ola to ji dhi adhi. Mano ne ok wahero kamano. Wadwaro ni wan kane waoro message to kata kwa wero Kafaya uloso poetry maber to imiyowa gine details. Imiyowa details. Details oting'o nyingi to oting'o nying jaodi to oting'o nying osiepegi to oting'o kaka ni somo gi kaka in gi tije gi te magi chuno ni nyaka ne wagol te mondo ka koro thum owuok to ji ng'e ni Kafaya en ng'ama chalo nade.
but koro gima koro aneno ka inyo gik moko ahinya en ni ji koro hero gik mabiro mayot tikalogo. Koro en lokruok. Donge jo Angla be tiyo mana gi details. Kuom ranyisi anyalo miyi kata mana example kaka koro owuondo ne Musa Jakadala ogolo thum ne Sam Daktari. Yung joko explain ni ngani tiyo tich makama orwaka chieng makama otimo na magi de onge ende okatimo ma. Ere pogruok e gima notimo machon? Pogruok nitie malach ka faya. Kinyalo winjo matut. Pogruok nitie malach. Professor Leri kanyo achiel wan kikundi maduong'. Ok wanyal dhi kata kaka wan ji ariyo ni nwadhi golo thum e studio. Nyaka wabedi jogita, jower, jadram, en ji mang'eny. En nyaka wa practice mwawinji ni gino romo koro wadhi gole. But pod wanyalo time kata mana sani miyude migole kaka iwinji wacho no nikech winjo kiwacho ni joka kosedhi to ikuongo yude mana YouTube haraka to isegole. Be uneno ka samoro nitiere gik moko mane utiyo godo chon, instruments moko mane utiyo godo chon ma kako jomo sebodho thum uwinjo kukoro ni samoro kata mana jo Angla gi depo ni biro dwaro gi mbele ama gisechako manyo gi gitiyo kodgi? Nitie. Jo Angla oserwako mane momiyo kod niya an ok aluong gini no Angla, nyinge pod amanyo. Ok abiluonge no Angla nikech Angla mang'eyo nitie, to mae to bedo nuluonge no Angla manyuro nying gini. Nikech gino oting'o saxophone, oting'o piano, oting'o gita, oting'o wer. Angla ni kanye, Angla ni ongeng'o gi bunde ka. Drum wanyono ni ben go sani. Koro ere kaka eno Angla? Ok eno Angla, Angla owad gi Tony cha ema pod goye. Jak. Kidwaro Angla. Mora Tony Nyadundo goye. Tony Nyadundo to kema nosekethe mokelo ginene. Oloke okele manyasani. Modernize. Mabede ber. Dongo nego benwa gone lwedo nikech okelo nwa lony machielo mondo ji improve. To we uluonge no Angla. Ero kamano. Mana kwa tieko, inyalo guso no mana family mana matin. Yes. Ni in gi family ni in gi jogi ma Nyasaye ogwedhi go kanitie gitimo ang'o to kod samoro wachni moro mogik momakore kod weche mag advice e weche mag thum kaachiel kod ngima. Erokamano Kafaya. Mokwongo agoni Nyasaye erokamano maduong' kabisa keche thum en gima ji okawo ni onge future, ni kisedhi e thum tiran. Jothumbe masani ok oran. Mokwongo ginene kaluwore gi wach thum, sani wadwaro joma wanyalo train mondo ng'e go gita ni. Wadwaro nyithindo ng'e go gita nikech sani ok gidwar go gita no, akere nikech gineno ni tek ging'e go gita. Thum ok rach, ok en ran, en menyo kaka tije moko. An gi family, Nyasaye okonya an gi family. An gi jaoda, an gi dhako achiel iluongo ni Judith Akinyi owuor ne nyinga. Nyasaye nokonya an gi nyithindo 5. Koro mago nyithinda nyiri 2, nyiri 3 gi chuo 2. Nyirigo osenyuom. Yawuoyi achiel nyocha otieko skul, moro bende nitie ne ane akago amali mag ginene. Koro ki family Nyasaye okonye nikech aja thum. Koro kaneno ka Nyasaye ochwaka. An gi kara. Advice mokoro anyalo miyo ji ni gima duong' e tich moro amora mitiyo en discipline. Mondo ibed gi discipline kae to imak tijino ni en tich, kik ikawe karaha. Tich moro amora kikawo karaha kata mana lendo ma koro lendo ni. Ikiwuok tichomo koni gi kocha tidada ka nyaka goyi oko. Koro mano e gima nyalo wacho e ngimana. An aja kanyakwar mana gima nyaka ji ng'e. Nyinga Zakayo wuor Makukulo prof to nyinga mondi ni Piny Kirom. Piny Kirom ni matiende ni ji tema to ok girome. Itiyo president higa 24 ka Moi to ineno ka piny ok itieko.
Koro erokamano ne Jaramogi mane obiro ka mondo openjwa achiel ariyo adek. Erokamano. Amor ahinya. Oyuech Malago, kapok imiyo wach mari mogik, ng'ama osebudho e thum. Bende nitie gimoro mane neno ma omiyo ichich kata ubedo gi chich ni ma en juok mowuok e lwet dhano nikech talent ma Nyasaye omiyo. Nikech jokma masani miwacho mag anglagi iyudo ka giwacho ni sijui gidhi ka juoke mondo mi gibed jok ma powerful e thum, gibed gi fans, givuma kuom higni mathoth. In be nitie gima ne neno ma samoro inyalo wacho ni ma to experience ma kata wan wachich ni ma oa e lwet dhano. Kafaya ok aneno. Wan gima ne wakedo go e rang'iny mar thum mondo ko thum e rang'iny madwarore. Anyalo paro odiochieng' moro kane wan e Migori to ne wayudo ka gweno moro nobole wanja kama ne wadhi goche. Gweno motho mong'ad ng'ute, to koro kana ng'iso wuda oyo ta kone ne chato mata ng'onto kona ne oyuech go thum mago gik mawerigo. Mago ok tim ng'ato gimoro. Wan wago thum. Koro ok ne wa believe kendo yo machielo. But nyaka sani kata wan go osiepnani, wan weche mang'eny makia di ajuoga gin go walamo Nyasaye achiel kende kendo wahere ahinya, to kendo en mo koro wakete mbele. En ema gima wayudo kata tin to wayud gima ler. Koro ok wa believe ni nitie kendo wach moro mantie manyalo kelo ber mopogore gi wach Nyasaye. Wach mari mogik. Wach mara mogik ne jothumbe wetewa. Mokwongo adwoko erokamano ne Ramogi ma oyie wayudore ka odiochieng' ma kawuono kendo wapuonjore matin. Ang'e ni pod wabiro medo puonjore nikech weche ok wach te, weche iwacho dung'. Koro an ote mara ne jothumbe wetewa kata ma piny kata madwano chaki dho gombowa kaka wajobenga toke wagob ni bengo rum. Kafa inta winjo kilamo ni bengo rum. Kenda mani lembi ma winjo kama sebuoga go nono ka. Biro manyuka. To koro in kibiro manyo wati nene nadi. Neno no rum koso dhi mbele. Odhi mbele. Bas ko nego dhi mbele an be mane kaka gombo. Agombo ni benga kik rum. En mana ni lokruok obire piny. Lokruok obiro Kafaya. Yes. Mowito luor. Owito that respect kabisa. Kata kwadok e rwakruok inyalo neno ka piny olokore. Piny olokore ma koro ok ber. Koro tiende ni luor ji weyo, ji donji anjao gi gik ma ji dwaro mapiyo piyo. Piny opong' anjao. Kaka jakoro ni to nonene chon to koro to nene adhara. Koro ne jowa mabiro kata ma wan go e paw thum agombo ni kaber to wachor message nikech gima indiko miyoro kaka message en gima ok nyal ruchore, be ok obirumo. Dho inyalo ore kapod tin to ka koro ibiro bedo ng'ama ng'ongo ma koro in gi famili ni to koro idhi yudo ka kare ne ok itimo maber. Ing'eyo kwadok chien kata mane thumbe waka apani neno pogruok mantie. Ndalo kande ndalo kane wan gi Warabu mane timonwa recording kama noting'o Fadhili William Gini, but ne gin weche moriere mabeyo maka paki gi pakruok moro kata jawer nodhi olidho gimoro mane wacho ma ok odhi kar tiwinjo ka ng'at charunda tep ni gino kethore idoke gichako ok dwaro. But koro kaka thuma sani gi kata kaka message magore itiji samoro an kata ka ne ot gi family gata ok ng'eni be tama Jaramogi to boyie gi kago madongo dongo to ok rach, gin gik ma koro biro kako ala to onge gima wanyalo wache, lakini koro pogore nwa gi magwa ka kata ka ginde magikelo yuto to we gikel yuto, lakini wan to ne ok wahero. Wadwaro ni gimoro kiketo to dhi manyaka chieng' to bed puonji ne ng'ata ng'ata. Thank you so much. Mano wach mang'onga ahinya mowuok kuomi kanyo kaka jago mosebudho thum. Profesa ni wacho ni Victoria Stars sani endi oting'o jomage. Mondo mi kik ng'ato ang' wach ni udhi e interview to kukwana bana. Anyaka wakwan jowa. Wakwan jowa. Victoria Stars wan gi Okelo Dodi jadram. Okelo Dodi ne waru ko maru ko Dodi maru no gocho kika songo. Koro ema gono drum. Wan gi nyathi moro ne Odongo Jarabari
Odongo Jarabare ni en wadgi Maurice Jarabare. Wadgi. Wach mapek ahinya. Ng'at man gi ite mondo mi winji kendo okaw okete tim. Nyakwara Mogi ne en mbaka marari ahinya mana wagoyo kanyo endo waseng'eyo matut modong' pod wabiro goyo mbele ka Nyasaye omiyo ngima. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, elo producer mara Alex Obado, kaachiel koda ja kamera kanyo endo Hebron kanyakla koda Shitera, kaachiel koda bende super pilot marwa manowuok kodwa kawuotho kodwa iluongo kanyo ni Devi. Duoko erokamano bende jotelo te mag Ramogi TV kuom thuolo makamano. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani mano ne en Ng'eyo Jothumbewa. Demoromo, Nyasaye mami ojite